Ya mana buka bu. Mana kamanya ko Ramogi juanga eno kinyi maber chieng tich ang'wen mano tarik 26 dwe mar ang'wen dwe mar abich higa mar 2021. Kamoro mora mintiere en gino mara ni iru piny e yo makare machiegni chenro mar ru piny chenro chakre sani sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawre nyako Ramogi juang kamoro mora ma ineno kinyi makawuono ageno ni chiwo maber kendo Ruth Nyasaye oyaw ni piny e yo makare. Ka kamano to machiegni e chenro marwa mar okinyi makawuono. Nyinga JOyce Oduor. Nyako Ramogi juang ayawini oyawre kamoro mora ma intiere kendo machiegni e chenro ni mar piny machako sane sa 12 mar okinyi nyaka sa 5 mar onyango. Ka wakelo chenro ni achiel kachiel mane Ramogi TV kayo anga bene yudo wa gwenge mopogore opogore kata ka intiere tong mar piny Kenya gi Tanzania wasinjo migori te maka jo Tanzania kachiel kod jogo mantie piny Libama ma Uganda ma bende yudo wa achiel kachiel jo diaspora duto oyawre uru ka muntiere kata oimore kiyudo wa ka intiere Canada ono Canada kocha bende machiegni chenro mar piny. Nyinga Cleophas Oluoch. Cleophas oyawre iwacho Canada ma paro ni dawa bende wuok Canada. Oh Canada. Uche nade? Ana chiwo maber. Wagone Nyasaye erokamano gimo mako dhoga. Akiani ane matinda nindo matut kosango. Bing'ena wuok oko kinyi tapenjora ni kara koth ochwe buore Nairobi kata kia. Kose ane madaka akamaka koth chuo kawinjo. Kata mbe na yude konyidho to no kawinjo. Nanenda sasa. Dine no nyoro kane watimo chal mar fwambo kanyoro. Nyoro ne wan gi chal mar kor lwasi. To gik matimore chal mar kor lwasi kendo mokelo ne Ramogi TV ka e rupiny. Mano chal mar kor lwasi otimore mana kaka ne wapange nyoro. Okata kaka ne wapange kaka ne walande. Kendo wacho ni dhi bedo gi nyidho utieno kanyo ka wacho ni liet bende dhi dok piny gutieno domo timore kamano. Nyako Ramogi juang kata kawuono bende wapore mana ka wakoni ni ati koth dhi nyidho kama intiere kanyo wuoth mana gi umbrella mari iwacho ni ok dilem ni koth ochwe to kiting umbrella mani lemo tionge yie to Kiambu kama iwuoke koth ochwe kata ok en nyidho ochako chwe sa 5 otieno achiew kiny ka sa 9 kanyo gi nus ne pod entiere to wago ni Nyasaye erokamano nikech buro bende osebedo kae matin to kata kamano gima wamedo mana jiwo jowetewa mawuok e gwenge mopogore opogore kata e kaunti ma Nairobi midhusi mar korona pod ntiere kodwa wamedo mana bedo akicha kendo warang ni warito jogo ma wahero jogo mantiere alworawa jogo ma nyalo bedo ni osegamo midhusi ma kamano kik wakwedgi to kendo kata ong'e maber ni ok en giko mar ngima to ntiere kaka inyalo geng'e kendo inyalo konya ngima. Sharon inti chiyo nade? Abecho maber amora koth kochwe na wacho kaka buru ng'eny to koro timo maber ahoma mapoko maka kaka osebedo kamako jowa moko kata umbu utonyo wang'ni jowa moko Cleophas ichiwo maber ana chiwo maber go Nyasaye erokamano kendo ntiere kawuono mana kaka ne nyoro chenro mar oimore gi buch jopiny norumo kata gi alam mamit gi Archbishop Winnie Owiti Mavosh wacho ni odiochieng' ma kawuono bende wadhi mana nyime gi alam ma kamano nikech kawuono tarik 26 ntiere alam mar piny Kenya midhi tim e magawa moro buore Nairobi kae kendo wadhi kelo chenro ma kamano bende achiel kachiel mane Ramogi TV mano wabene jotelo mabuora dhi chopo kache gi jatend piny Kenya jalupne kachiel kod ogai mar Azimio la Umoja Wan Kenya Raila Odinga bende dhi chopo kanyo. Joneno magwa nyalo tudore kodwa ka ginyiso ni gin to giluwo alam ma kamano ka gintiere kanye kalure ni sani piny Kenya ber kiketo e lwet Nyasaye ahinya to e kinde ma wachomo yiero kalure ni ji te dwaro ni piny Kenya e yiero ma higa ni obed yiero mar kwe yiero motime yor ratiro maonge mibadhi mora mora. E gigo duto bende wamed mana kwayo Nyako Ramogi juang kama intiere en lemo mane madier ni piny Kenya oyudi kata nyalo lamo ne piny Kenya mondo ang'o motimore sani wachomo yiero man kaka Joseph osewacho gimoko mathoth nitiere midhiero mopogore opogore mokwako pinywa mar Kenya alam mari en mane okinyi ma kawuono kopogore gi mano wantiere kod twak mopogore mano kwasedo weche manyien bikelo kod JOyce Oduor nono magazet gi Sharon Ong'awo kaeto twak mokwongo kawuono wadhi lose wi paro mar chik mano mar omenda manyaka sani komiti mochung' ne omenda e od bura osebedo kod twak mopogore opogore kendo ntiere osuru makoro gisewacho ni ok biketi mano dhi bedo kod jolony e wechego kaachiel kod jo komiti man kanyo mano koting'o jaod bura ma Homa Bay County ma bende en jakom mar
komiti ma kamano ma ben jalar kom governor ma Homa Bay to kawuono wadhi rango mana pen chik mar paro mar chik mar omenda pacho kai ma bende ene motelo ne e od bura kacha mano Gladys Wanga libero kodwa kaka achiel kod jalo nyoch mago uchumi mano Erastus Kwaka giri chopo ka sa achiel nyaka sariyo kapok wabago alam makende bang mano Sharon kawuono nitie pok opogore kaachiel kod alam makamano gi twak mar makoro gi alam koro pok opogore ka wan poni pok ochako kata alam biro mokwongo ne pok opogore samoro pok opogore kwan bedi kata kamanya koromo ga jwang bede par ni kopogore gi chenro mar piny wantiere gi chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono chenro mar mbaka oromo mana kaka pile wabiro lero ni weche ma bende timore e alwora kama bende intiere e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono kopogore gi mano twak e chenro mar mbaka oromo Cleophas gi JOyce otenre gi weche mag lo wan kaka joma nyiere joma mine bende wantiere gi ratiro mar bedo gi lo bende wantiere gi ratiro mar mondo misamoro ka wuoru nitiere gi lope moko opogni e lo moro ingeni chon kata mana joluo bende nawacho ni nyidendi ni ok nego bed ni miyo lo kaluore gi kwera kene mana to sani koro piny oselonyo koro sani koro chik wacho ni ngata ng'ama nyako in bende kinde ma wuonu siemo ne wete gi lo in be intiere kod ratiro no nyalo siemo ni puothi moro ong'isi ni bende paro ni koro ka idhi makni lo kuonde adi wacho ni mako lo adonge ber ber bedo gi lo koru ti bedo gi lo kuma idhi nyuomie be kaluore ni lo makoru kono to bende inyalo pure inyalo timo godo ohala moro matin owete u machalo bado iwoni nyalo yieni mondo imaka makalo onego bed ni yieni mar mondo mi mak lo kaluore ni wan joma iwacho ga ni wan joma nyiri wan gi nini iwacho ga ni wajo thuche wanyalo bedo ariyo in gi koru in gi kama onyuole kaluore ni bende iwuok koru kidhi kor gi chuori iwe dalau idhi e dala machielo mano emomiyo ber kimilo kuonde te koro kiwe dalau dong mane iwe dalau imilo na okiweyo pod in gi ratiro kono nyakora moga jwang patien mane jok moko wacho ni sani kose nyuomi onge lo monego bed ni mako dalau iwacho ni komedie koche mi make lo ma dalau kono nego bed mag yawuoyi lilo wacho ni wuoyi sire monego bed odong' lo e dala kanyo korka kori utime nade twak makamano ka Nyasaye omiwa thuolo wadhi make chenro mar mbaka oromo mana kaka ne Sharon osechako lero mana kama nyakora muga jwang imbede ioronwa ote mage no ka Cleo osechako bedo gi paro mopogore opogore ka kata kama nicholonwa ote mari namba mar SMS 36000 Twitter Facebook idwara Ramogi TV abinyalo tudre chel kachiel koda mbui maga duto te iyuda @Sharon Ong'awo anyakora muga jwang an bende nyalo tudri koda achiel kachiel kokale Facebook page mara ma JOyce Oduor Twitter handle @JOyce Oduor @JOyce Oduor _ e TikTok kacha bende antiere iyuda @JOyce Oduor _ Botania yo iloko nyingi ikawe ditere mana TikTok koro ana TikTok nyakora moga jwang no fasti ko wuka tudi koda Cleophas Oluoch Facebook Twitter kachiel kod TikTok machiegni nikech ma en grupin wakwongo ayude thuond weche mimi unajua ni bwana barabara sio barabara yote nitaweka lami yule mwenzangu hawezi hana uwezo tutaokoa nchi yetu tutaokoa watoto wetu tutajiokoa kama Wakenya ID has had a problem, but later on I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy. The essence of our operation was to ensure that Homa Bay County people comply with the environmental law. machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono nyinga JOyce Oduor. Jolar kom jaten piny Kenya neni kod tich matek mar neno ni gichopo kare dwaro mar duol matayo yiere pacho ka IEBC. IEBC ne dwaro ni jochungo oneni gichwalo sei mar jo Kenya mondo mi puodhgi. George Bati ni kod ler makamano. Ng'wech mar neno ni jolar komten piny Kenya nyigi obedede tarik 9 dwe mar 8 medo mako mach. Kamoro tero lemb geno
mondo duol mar IEBC opuodhgi. Kaluwore gi chenro mar IEBC, jochung' malaro komten piny Kenya nyaka chop dwaro mag chike moketi, koting'o nyiso ni gin kod sir e moingo nus mag counties mathurka. Mondo yang mano, IEBC ne oketo ni jochungo nyaka chwal sei ma ok tin ne 2,000 kod chapa mag opande kata passport mowuok kuom jogo ombulu mopuodhi mowuok e counties ma ok tin ne 24. No, but it's a lot of money. If you just take the 10 shillings per every page, yeah, and then putting that together. Kata obedo ni duond buche madongo yudo yote chenro no, jolar komten piny Kenya maonge duond bura mora mora kod jochung' mantie kod duond buche matindo, to seyangore ni chwero luya ahinya to yudo sei. Extremely difficult. That's not an easy assignment. 2,000 is easier said than done. ID has had a problem, but later on, I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy. E kinde chenro no, achiel kuom gima nonyuolo penjo ne en neno boksi moko mani kod tipo jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod ranyisi mar duond bura mare mar Wiper kane oter ka IEBC. Ka koro penjo en kaponi boksigo ne oting'o tese mag dwaro mondo mi opuodh Kalonzo Musyoka kaka jalar komten piny Kenya e yiero madwe mar 8. Kaka yo mar ni onge chochni mobedo e chenro no, jakom mar IEBC Wafula Chebukati oyango ni gidhi luwore gi dwach chik motelo ne yiero mabiro, ka bende ojiwo jochung' mondo mi one ni gitimo kaka chik dwaro mondo kel yot ne IEBC e puodho jochung' e kom jatend piny. As for us as a commission, we shall enforce the law and we have no reason to depart from these provisions. Luoro manyocha moko kuom oganda jo Kenya nigo ni kwano obok mag goyo ombulu ne jochung' e laro komten piny nyalo bedo gi nying jochung' buora koro nyalo rumo bang' moko kuom jochung' mayande oyango dwaro mar laro lemono ni orem chopo dwaro mar IEBC eka mondo puodhgi. George Bati, Ramogi TV. Kamana inya reporter marwa George Bati. Kawadhi nyime en ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ochako limbe mare mar ndalo abicha e gwenge ma imbo mar Kenya, kama osingo e chopo kare chenro mag sirikal mabiro dong' tok jatenda piny masani Uhuru Kenyatta dhier rutaya. Odinga gilange ne okone oganda ma Western ni gibed mabor kod riwruok mar Kenya Kwanza motelie gi jalup jatenda piny William Ruto. Odinga gilange osiemo wang jopiny mondo obed motang' ahinya to bang' ogai mar duond bura mar ANC Musalia Mudavadi gi nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula chomo ng'wech kendo riwore gi Ruto. Kweth mar Azimio ne olimo gwenge kaka Hamisi, Sabatia, Shavakali, Luanda, Gimbale. Odinga ochako kendo limbe e gwenge mag imbo mar Kenya mar medo kaachiel kod tego chia mar motelo ne yiero mar dwe mar 8. Gwenge ma imbo mar Kenya kuom thuolo malach osebedo keto ombulu ne Odinga kirango yiero mosekalo. Tunaungana pamoja. Madhumuni yetu ni kukomboa Kenya, sio? Kwa hivyo baba yuko pale kama jamidari, lakini niko na hapa na wanajeshi wangu. Nyinyi nyote ni wanajeshi wangu, sio? Kwa hivyo nataka tutembee pamoja kama wanazimio, ili tuweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Odinga gilange no siemo wang jopiny monde obed motang' ahinya to bang' ogai mar duond bura mar ANC Musalia Mudavadi gi nyawadgi mar Ford Kenya Moses Wetangula chamo ng'wech kendo riwre gi Ruto. Jirani wetu pande ule ametupa masharti magumu sana, 70%. Ati ndio atupe 30% ya serikali yake. Hiyo inawezekana kweli? 70 to 30. Hii mambo inakaa kama hekaya za Abunuwasi. Ule rafiki yangu Mutua alikimbia akitoka kwetu akaenda kule, sasa anaenda kusimama ubunge na alikuwa anataka kuwa CS. Dalili ni kuonyesha ya kwamba wamekubali wataanguka kura. Niseme asante baba kwa sababu hivi vitu vyote ambavyo umetupea haujatupea masharti yoyote. Mimi vile nakujua baba, hata wale ambao hawatakupigia kura bado utasomesha watoto wao, vile umesema unaleta free secondary. Hata ukinyima huyu baba kura, free medical attention utapata na baba care. Kweth mar Azimio no limo gwenge kaka Hamisi, Sabatia, Shavakali, Gimbale ae bang' to ne gilwar Luanda. Kagiramo ni Odinga gi jalupne Martha Karua ema biro chugo piny owacho tok dwe mar 8. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ya kiuchumi.
na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Sasa watu wanasema ati yeye anataka kusaidia watu wa chini kupeleka juu. Swali wale wa Kenya wote tumetembea kila pahali. Wanajiuliza nani alitupeleka chini? Odinga gilangi sechego bende ne wiye okowil kod lweny mar kedo gi mibadhi to ka Oluoch kolero ni ruok mar Kenya kwanza onge gi thoch gi mar kedo kod achiedh nade makamano. Kuna barabara tofauti ambazo wananchi wa Vihiga wangependa siwekwe lami. Tutasaidia wafanyabiashara, tutasaidia watu wa jua kali, watu wa bodaboda, watu wa matatu. Sawa, tutaweka benki pale wanaweza kukopesha pesa na walipi ile interest ya juu kabisa. Ogae mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ochako ayanga limbe mare mar tipo ngima Western Kenya kumoko ndio piny chung kode e yiero mar madumra boro kaka pile. Odinga orido limbe mage e county mar Trans Nzoia, Busia kod Kakamega. Eric Owenga, Ramogi TV, Mbale, Vihiga County. Toka podwantiere wechego mag siasa en ni jalup jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua osingo bero ngima joma mine ponono ni riwruogno obiro kautelo e yiero maduonga mabiro mano mar dwe mar aboro. Karua ne owuoyo e gwenge mag Garissa kama ne oriwore gi Wakeni e dhialo higni 70 nyaka ne riwruok mar maendeleo ya wanawake chakre. Minego nonyiso mora margi gi welo mar Martha Karua kaka jalup jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja ka koro gisingo goyo mbulu kar rombgi ne Raila Odinga e yiero mabiro. Jalup jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Martha Karua norwake gi Sirinye County ma Garissa. En nyasi mar hingo higni 70 mar riwruok mar joma mine motisi ni maendeleo ya wanawake manokelo kanyakla mine moya e counties ma Mandera, Wajir kod Garissa. Minego nonyiso mor margi gi welo mar Martha Karua kaka jalup jalar kom ten piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja ka koro to gisingo goyo mbulu kar rombgi ne Raila Amolo Odinga yiero mabiro kaka yo maduoko erokamano kuom dhialo ng'ama miyo kaka jalupne. The next president of the Republic of Kenya is His Excellency Raila Amolo Odinga. Na sisi people North Eastern tunasema 99.9% tumepewa Martha. Tumekubali ama tukubali? Tumekubali. Tuko karibu kuunda serikali ya kihistoria, serikali ambayo itawajali wakina mama. We want now to celebrate Baba Raila Amolo Odinga. Alivyochukua mama msafi, nikaamua kuhama pole pole, nikajiunga na Azimio la Umoja na nikasema baba tosha. Tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, hasa tunamuunga mkono Azimio kwa heshima ya Mheshimiwa Martha Karua. Karua noduoko erokamano ne minego kuom chung kode kendo sire komedo ni ma en thuolo makoro mine nyaka donjie telo mamalo ma pachuka. Na najua pamoja tutaokoa nchi yetu, tutaokoa watoto wetu, tutajiokoa kama Wakenya. Mambo ya maji iko kwa nani? Karua nochiwo puoch kod pak ne ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga kaka jasiasa mongirore kendo mochwiny komedo ni en moromo ka otend piny Kenya bang' tarik 9 dweno mar aboro. Ile upande matumaini yenu itaangaliwa sawasawa ni upande wa Azimio, mahali tunakupatia matumaini inawezekana maisha yako ibadilike. Martha Karua nokwa jochung' mar okome mopogore opogore gi otiko mag duond buche mane bwo riwruok mar Azimio la Umoja mondo megigo siasa mar kwe e gwengego kendo giti kanyakla. Igeno ni Karua biro dhi mbele gi campaigns mage mag serombulu alwora mag God Kenya odiochieng' makiny kendo bago romo mar tipo mar siasa e county ma Nyandarua. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jalup jatenda piny Kenya Laktar William Ruto koro wacho ni rochruok mag chenro mitayo e wath ma Mombasa
okel kod rochruok e piny owacho mar Jubilee. Ruto mane loso Mombasa e romo mane okelo kanyakla oganda manie sekta mopogore mag ohala bende ne onyiero riwruok mar Azimio la Umoja kuom wacho ni gibiro kedo matek mar neno ni chenro mag wath ma Mombasa oduogo e wang'e. JOyce gi ler mathoth kowuok Mombasa. Romo mane okelo kanyakla jogo manie sekta mopogore mag ohala ne obagi alap mambaraki Mombasa e nyasi mane otelne kod jalup jatend piny Kenya Migosi William Ruto. E romono, Ruto ne oseo mosruok mayando timore e kind Migosi Raila Odinga kaachiel kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta gino motuoni ne orocho chenro madhi nyime e wath ma Mombasa. Tumekubaliana ya kwamba ile hujuma ilifanyiwa Mombasa, port operation ikapelekwa Nairobi na Naivasha, ikafanya Mombasa iwe ni mahame, lazima reverse ili port operation hirudi hapa Mombasa. Jatelo no ne bende onyiero riwruok mar Azimio la Umoja motelne kod Migosi Raila Odinga kuom wacho ni gibiro duogo chenro mag wadhno e thuolo mar ndalo 100 ka giyudo telo mapacho ka. Yule mwenzangu hana uwezo wa kurudisha port operations kutoka Naivasha na Nairobi. Kishika usukani tarehe 9. Tarehe 10 tumesikizana bandari yetu itarudishwa hapa. Na sio hiyo tu, chochote kinachohusiana na bandari yetu umeambiwa SGR. SGR hakuna haja tuende huko kupanda SGR, na kuna kituo cha zamani kiko hapa. Kama jambo lolote lilifanywa kando ya sheria, the Kenya government will have no obligations to any other government as long as the contract was illegal. Wach midhieche mag lope masano mi oganda mathoth odak kaka squatters Mombasa, Ruto koni gibiro chuga gucho moyedhi mar nyiewo puothe ne jogo ma jote lope ma ok mekgi. Wach Raila singo mar walo gavana ma Mombasa Hassan Joho kaka jatend migawo mar lope kokao telo ne bende onyier gi gavana ma Kilifi Amason Kingi. Tutatengeneza hazina maalum kama ile ya 1963. Tutaweka pesa ya serikali kununua ardhi zote za absentee landlords na zile zingine zote, na tuwapatie wananchi wa pwani wawache kuishi kama maskwota katika nchi yao miaka 50 baada ya sisi kuwa taifa huru. It's not about making a coastal person the Minister for Lands. It's about coming up with proper lay down programs. Mimi ukinifanya waziri wa ardhi hivi leo, halafu hakuna program yoyote ya kiserikali, I will not be able to offer any solution to the land problem here. Maana utakuwa umeipatia bunduki na risasi halina. Iseche gogogo, gavana Makwale Salim Mvurya ne ojiwo jodak kadhodhi na mchumbi mondo mi osir lwedo tend Kenya Kwanza motuoni ema geto rakore gi thoth midhieche magikale. Kenya Kwanza through bottom up will now be working on both sides of the equation. On one hand, we do economic empowerment of our people. On the other hand, we have infrastructure that will be enabling for business to thrive. Romono ne okelo kanyakla jogo manie sekta mar limbe, wuoth, pur, jolupo kaachiel kod johala matindo maduto ne jochiwo pachgi ewi moko kuom lokruoge magidwaro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Toka wadhi e kaunti ma Siaya en ni jodolo ma Siaya ne oriwore kod jokedo ne ratich oganda e ng'anyo mokue mane gikwedo e rochruok mar arita e gwenge ma Siaya. Jokanyo ne otero ywaka e apeyni ma Siaya ka gikwedo maundu ma osebedo katimore e Siaya kuno. Simfros Okinda nigi lerno. Achiedh nade okwako jodak ma Siaya ka koro maundu kaka nek, bembo kod monj dhi ka medore kinde ka kinde. En masira momiyo oganda go odak koda luoro ka gitemo nono gima nyalo bedo ni timore e kaunti no. Most significant of these are torture, forceful disappearance, arbitrary arrest and detention, sexual and gender-based violence.
inadequate implementation of policies, institutional and operational reforms in the criminal justice system is a major concern for the citizens of Siaya and more particularly to the civil society. Jodak wacho ni dukni turo kendo kuo omedore nyaka e gwenge. Kakwan jok ma inego mariwo nyaka nyithindo matindo bende medore. Magi koriw kod ringre ji 30 manogol e aora Yala. Case number 4, George Oduor Owino alias Yasin, OB number 25-5-5-2022, Ugunja Police Station. Incident, abduction. Date of incidents, May 4th, 2022. Location, Ugunja. Negichwalo yuakgi achiel kachiel nyaka ya PC mar Commissioner ma County no kagimanyo ratiro ne jogo moseyudo hinyruok kaluwore kod rochruok mar arita kwe. Bende oganda go yuak ni obila makono ok tim tijegi e yo makare. We are demanding accountability. Mpaka leo polisi ndani ya Siaya wanajua vizuri miadarati inauzwa Siaya, madawa kulevya zinauzwa Siaya, lakini hatujaona haki. Jalup County Commissioner Malego Usonga Enoch Nyarango mane omikwayo machalo kamano eloja tende Jim Njoka ne opako grubno kuom chir mar kedo ne ratich oganda. Kedo ne osingo timo duto manyalore mar neno ni arita kwe makare oduogo. Ne okwayo malingling e wi jonek go mar mondo miyo konygi e nonro. I say sorry for what has happened and I promise you that the government will partner with you much more closely now. Komanda mar obila mar Alego Usonga Charles Odhiambo korka kore bende ne osingo mar kedo kod jomaundu duto nyaka obila ma ibiro yudi kod ketho marumo jomaundu. We must deal with him. If it's a criminal case, we take an officer to court. There's nobody above the law. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajuanga gi lipota mara Simfros Okindano emwachopo godo e giko weche manyien. Okinyi makawuono moko kuomu benda neno kosetudre kodwa e Facebook kacha kama wantiere live. Akasomo moko kuom ote Jalamo Japolo wacho mar Kayole Matopeni Boston wacho ni osedonjo kaka pile. Jack Juma Jalego wacho ni Cleophas, JOyce kod Sharon Ong'awo aneno umalera ka an Nyang'oma Kogelo ka an gimin oda Olga Jack erokamano ahinya. John Felix Modi wacho ni oyawre ahinya winjo umalera e piny mar Qatar. Confirm my presence. Ase confirm John Felix Modi. Ominde Clinton Odhiambo wacho ni osedonjo. Peter Kimani wacho ni oneno yo makare. Sylvester Makadewa wacho ni news winjore kendo neno maler. Charles Luanga Ogato bende mawuok Nyamira County bende wacho noneno e yo makare. Vitalis Ochienga wuodge makarari wacho ni piny oru makare kendo ochako kodwa ko winjo wa makare. Wacho ni wamako piny mafuanda kodhi kodwa nyaka giko kaka sadhi kendo wacha inya ne omora hinya kod chenro magwa kaka pile. Ndire bende wacho ni winjo wa kendo oneno wa malera hinya ka entiere Mombasa. Roger Simiyu benda neno kanyo Muhia wa Kandara erurukamano kuom makete. Minzonia bende wacho noneno wa ka entiere Kalangi. Nyakwa Ramogi Ajuanga med manakete e Ramogi TV kae kama bende podi wadhi mbele kod chenro magwa odiochieng' makawuono. Kau kamano yiena mar mondo mi akaw yo matin atok yueyo nyawadwa Sharon Ong'awo biro kod nonro mar gazet. Ka odiochieng' makawuono entiere kod jafwambo wadwa Mano Collins Okaka. Kikidhi mabor. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start